Geno mara nyako Ramogi ne odhiambo mari teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ichwelo kokalo e Ramogi TV an ichwelo Trevor Ombija. Nyako Ramogi kamoro mara ma intie rwakni machiegni ber koda chakruok nyaka giko mag weche gi kama bende waluoni mathoth ahinya ma wadani wakelni ayanga gi sani. Nyako Ramogi daher mondo mianyisi ni odiechieng' ma kawuono pinje mag Afrika ma ugwe ni kod mor mar bedo ni koro giyudo puoth mar biro bago tuke mag AFCON higa 2027. Magi to kod mathoth nyako Ramogi kutenre kod weche ma bende wuok e od bura kama koro ne chal ka gima paro manogol koda put maneno weche mag somo e pacho ka mondo mi ochak tiyo koro nyalo bedo kayware matin ma bang' od bura bende wacho ne paro no nyaka kuong kete winjruok. Magi to kod mamoko mathoth nyako Ramogi daher mondo mi abed kodi kang'isi ni bed koda in bende chakruok nyaka giko ka wamulo ni mopogore koting'o weche mag odiechieng' mar limbe mar piny mangima. Omiyo kikete ka to in gadieri mar yudo mathoth machiegni mokwongo wayud thund weche. Tunafurahia sana uwanja kutoka Nairobi, tunafurahia itatengenezwa ile standard mzuri. It will boost our economy, I can say. Kenya, Uganda ko Tanzania yudo tiko mar bago tuke mag AFCON e yor kanyakla e higa mar 2027. No recommendation from the working party that touches on statute or on the constitution that is implemented without requisite changes to the laws. Od bura uchungo kik chak keto e tem report manyocha ogol koda put mane tayo nonro ewi sekta mar somo. Achich majagini apaga uchiel ma itudo gi nek mar apisa mar osiptal ma Nairobi dhi geng'ne kuom ndalo 21 kapod nonro dhi nyime. Arwakni machiegni nyako Ramogi kuom weche manyien ma waiko ni odhiambo ma kawuono e ichwelo. Par ni nyalo tudore kodwa e nambari 36000 kaimia pachi kata e live mag tudruok ma mbui Facebook kaachiel kod YouTube, Twitter handle kata X en @Ramogi TVKE. Mi bed thuolo mar golo pachi nyako Ramogi king'isa gigo ma winjo komako paro mari e weche manyien odhiambo ma kawuono ka nyisi ni an ichwelo Trevor Ombija janding'o panga nyako Ramogi. Jaloko maru iluongo ni Elizabeth Otieno, anyinga George Bati. Pinje adek mag Afrika ma ugwe kamoting'o Kenya, Uganda kod Tanzania oyudo thuolo mar biro bago tuke mag laro osimbo mar pinje Afrika AFCON. E boma bul mar pamoja bid kafo puodho kwayo mar pinje adego kakoro higa mar 2027 adhula biro e pinje Afrika ma ugwe. Jatend CAF Patrice Mosepe owacho ni pinje adego chiwo kwayo maler kendo omiyo giyudo thuolo mar bago tukego bang' Morocco madhi bage higa mar 2025. Juma mokalo jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba noyango pewe 4 madongo ma idwani mondo mi olose gi jolweny ne ikruok mag tukego. Pewego gin kanyakla kod Nyayo, Kasarani, Kipchoge Keino ma Eldoret kod Talanta Stadium manitiere Jamhuri Park. Pamoja bed oloyo Misri kod Senegal ma bende ne oro kwayo margi mondo gibag tukego. Effectively and to the required standards. Ramogi puoch gi pak ne pinje mag Afrika ma ugwe kuom yudo puoth mar biro bago tuke mag AFCON 2027. Modong' koro en ne nyaka koro timbe mag Afrika ma ugwe bende koro nyaka ne ni gitimo ikruok makare mondo kik gibigi kuod wi oganda e kinde ma welo biro yuoro e pacho ka kaachiel kod piny lima ma Uganda gi Tanzania eneno tuke mag Africa Cup of Nations kata AFCON. Wadhi nyime. Od bura mamalo ochungo keto e tim paro manochwal koda put mar somo nyaka chop keto winjruok madwarore. Jood bura go koni moko kuom paro mag apudno oksekelo ywaruok e kind bede migepe moko ma oriwo koda kaduol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC. Ma biro mana bang' ndalo matin bang' TSC chwalo ng'ur e nyim od burano e tiegruok mar higa achiel ne jopuonj ma osetieko somo kaka ne ochwal koda apudno nyalo rocho chenro magi mag tiego jopuonj kaka gisebedo ka gitimo. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Madhi juma achiel bang' duol mandiko jopuonje pacho ka chwalo ng'ure od bura ewi moko kuom paro mane ogol koda put mar somo kaka paro mabiro dhi ataro kod chike moko matayo TSC. Od bura odiechieng' ma kawuono ng'ado mondo mi kik ketie tim paro mag apudno nyaka chop puodhgi kaka chik ma owinjo tie sekta mar somo. This commission as provided under Article 237(3) of the Constitution. There is a trend in this country
where recommendations are made by committees that are appointed, and they are implemented by passing this House, Mr. Speaker, and it has a force of law. Mr. Speaker, we would like you to pronounce yourself on these matters that are being implemented on the basis of recommendation, Mr. Speaker. And it is expected that people should obey them. Mr. Speaker, the work of a member of parliament, one of the cardinal roles of a member of parliament is legislation. Jatend kweth mar jood bura mathoth ne okoni odhi bago twako jatend migawo mar somo mondo mi gineni moko kuom lokruoge otim kendo los chike kapok oketgi e tim. We'll pick it up with the Minister for Education to ensure that no recommendation from the Working Party that touches on statute or on the Constitution that is implemented without requisite changes to the laws. And that, Honourable Speaker, allow me to follow it up with the Minister to make sure that he does give a statement on what he is doing in line with all the recommendations. Engage the Minister, and I'll direct you to bring a comprehensive statement to that issue Tuesday, a week today. Not next Tuesday, the other Tuesday. Moko kuom paro mag aput mane oyier kod jatend piny Kenya ma oseketie tim oriwo chwalo jopuonjre mag junior secondary primary, tiyo kod lai manyien e chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo kaka mbalariany, kaachiel gi tiyo kod dhok ariyo kende kaka ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12 ma jatend migawo mar somo nyolando ni chakore giko mar higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime nyako Ramogi howere kod weche mag somo donje weche motenore kod weche mag arita kama nyadendi moro ma ichichni ne ochwo gi pala ma onego maneja mar omenda e kar thieth ma Nairobi Hospital Eric Maigo koro idhi din ne odang'ech kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo mar timo nonro e wi nek ma kamano. Nyadendi no nomaki e kar dak ma Kibera County ma Nairobi bang' tipo mar CCTV nyiso tipo mare ka ne ni alwora mar od Maigo kama nopoye ka ochikore wi ohinga kata chiel ma ochielgo kar dak ma kamano. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Wang dede mar CCTV nyiso tipo mare alwora mar kar dak mar meneja mano mar omenda ma Nairobi Hospital Eric Maigo. Nyade no ma jahigni 16 ma ichich goni no onego Eric Maigo bang' chwe gi pala nyade 25 nyochwale doho bang' ka nyondhiye gi obila chieng' tich ariyo. Apisas matimo nonro wi nek mar Maigo kwa jang'ad bura mondo mi omigi ndalo 21 matimo nonro wi bura no. Nonro moting'o no pach nyano kane kare kod timo nonro mar nyenyo mar del kata DNA. I do pray for 21 days to enable me to escort the suspect for mental assessment and age assessment. Apisa mar okwach kich matimo nonro yango ni kwa makama biro kaluwore ni nyano kodak kamoro achiel osiko dar kuom mano okin gadieri mar yude mayot. Bende owacho ni nyano dipo ka orocho chenro mar timo nonro masani dhi mbele e wi nek mar Maigo. Nyadendi no osebed ka ogeng'ne tesendo bila mamuthaiga ka apisa mag okwach kich wacho ni nitiere joneno ma bende igeno ni biro chope doho mar golo neno e wi bura ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Janon bugi omenda mag piny owacho oyango ni kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni nowito omenda bura e hiko omenda 2021-2022 kokale chudo mag jotich kod chudo mamoko mag kaunti. Kaluwore kod report mag igolo, Homa Bay ne okonyiso ler e wi kwan jotich manyien mane gindiko mane okelo medruok mar maloyo $1 billion e chudo mar jotich e higa achiel. Lipot moyango duoko mar nondo mane otim kod janon bugi omenda ni kaunti ma Homa Bay e omenda mag 2021-2022 e kinde telo mokalo. Oyango ni nitie chich kaka ne oti kod omenda mag jopiny kaluwore kod rem bedo kod obok masiro kaka omenda ne otigo e moko kuom chudo mane kaunti otimo. E chudo mag jotich mongirore e kaunti no, lipot janon buge mag omenda oluwo ni $4 milion 93,825,542 mane giyudo wach ni oketi. $4 333,775 ema ler ne oyangore, ka kwano ok nyal yango malong'o kaka ne $196,502,226 notiyo. E omenda no bende ler malong'o onge wi $111,991,777 ma okoni ne otigodo e chulo jotije lwedo mag kaunti kaluwore ni onge ler kaka ne jotijego donjo e tich kod kit tich mane gitimo. E $4,333,825,542 mano keti ne chudo mag jotich
chudo manokawo $499,426, 426,726 ne otim aching' oko mar lai mar lony manyasani mar IPPD. Gino magikoni nyalo kelo rot mar lal mar omenda kaluwore ni kaka chudo ne otim ok nyal yangore. Chich machielo mowuok kaka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay notiyo kod omenda omenda 221,222 en medruok mar bilion 1,047,235,134 ewi chudo mag jotich kowuok e bilion 3,46,591 omenda mag 220,221 nyaka bilion 4,093,825,542 omenda mag 221,222 ka gima kelo chich en ni onge gima yango ni ondik jotich manyien koting'o lendo mag thuolo moro amora mar tich, andika manyiso ni jotich mathoth ne omed lemo mag tich bende. Kata obedo ni piny owacho ne olero ni ma ne obiro kaluwore kod winjruok ma kanyakla kata CBA kinde sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotich mage, onge gima nyiso kwan jotich mane otim godo winjruok ma kamano kod medruok ma moro ka moro nowinjo bed ni yudo. Kata obedo ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay e telo mokalo ne okoni bilion 1,416,731,548 ne otigo de nyiewo mwandu mopogore opogore koting'o $248,688,285 e chwalo chenro moyiedhi. Chich oneno wi kaka noti kod $19,944,513 ma ikoni migawo mar thieth ne otiyo godo nyiewo gige thieth kaluwore ni onge ler manyiso kaka ne otim chudo mag mwandugo kendo kelo chich kaka ne oti kod omendago. Ewi wach machielo manyuolo penjo bende en kata obedo ni kauntino ne okoni ne gichwalo bilion 1,177,145,243 ne od bura mar kaunti ma Homa Bay omenda mag 221,222 mana bilion 1,122,267,322 ema inyalo yangi ka milion 54,877,921 ok nyal chiw ler mare. Janon bugi omenda piny owacho bende okoni nyalo bedo ni mibadhi ne oneno kokalo e gedo mag apeyni, kata obedo ni bilion 3,126,869 noyud ni oketi ne chenro mar gero apeyni koting'o $849,809 manotigodo e gero apeyni madongo kod gedo mag olalo koting'o chudo mag $71,118,951, ler mar $71,918,951 ok nyal yangi. Lipod nonro mar janon bugi omenda kata Auditor General okoni moko kuom gik ma kelo to kaka ni kaunti ma Homa Bay otiyo kod omenda omenda mag 221,222 oting'o yo ma ok ler manondik godo jotije kaunti, chudo mag galagala manochwal ni duol mar riwruok mar governors, tije mane ok otiekie wang' sa koting'o gedo mar kama mine nyalo konyore e od thieth ma Okiki Amayo, deko gero od thieth ma Thuon Gweno Dispensary kama milion 3,530,431 ler ne gwenyore, gedo mar alap mar tuke ma Homa Bay ma milion 420,209 ok nyal yang obok manyiso kaka ne oti godo bende nachiel kuom gima kelo chich. Bende oyangore ni kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod jotich moko mapok omi tiegruok mong'ith e wi chenro mag ng'iewo kod uso mwandu mag piny owacho midendo ni procurement. E kinde ma piny owacho mag counties medo keto kenge mag neno ni omenda mag jopiny otigo e yo makare, janon bugi omenda kata kamano koni pek ma osebedo en deko mar chudo mag omenda kowuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag counties. Ramogi mago gin duoko mag report mar janon bugi omenda mag piny owacho ka ng'iyo kaka Homa Bay notiyo kod omenda mage higa 2021-2022 manotelo mokalo. Wadhi nyime kendo wadonjo Kisii. Tend kaunti ma Kisii ochungo sach jotije kaunti no ma kwan gi nyalo romo 740 tok rem chopo e alap magusi higa mokalo kaluwore kod kweno mane dhi nyime e kinde no mar ng'eyo kwan jotich kendo fwenyo mago machiko kopuodho. Jafwambo marwa Crispin Otieno lerono mathoth kaluwore kod lipodno ma omedo kelo achiedh nade e kaunti no. Tarik 15 dwe mar 11 higa mokalo, gavana ma kaunti ma Kisii Simba Arati to ka otelo mar kaunti no ne oluongo jotije duto ma kaunti no kuom ndalo adek e alap magusi e yango kwan mar jotije ma kaunti ma Kisii. Dweche buora to kweno no, jagoro maduong' ma kaunti ma Kisii ondiko barua ne apis ma otelo ne jotich Human Resource mondo ochung chiwo osara ne jotije 740. E oboke mar Ramogi TV oyango, jotijego wachore ni ne ok ochopo e alap magusi mondo kwan gi ayanga kendo moko ne ok okwayo kata rusa mondo ng'e nonro margi. E baruano,
jotije 397 mawuok e migawo mar thieth ok bi yudo sachgi chakre dwe mar 10. Jotije 78 wuok e migawo jotije 58 wuok e migawo mar tayo chenro mag county kata administration, ka jotije 10 wuok e kuku mar tend county kata executive. Baruano sani okelo ywaruok maduong' e kind tend gavana Arati kaachiel kod seneta ma county no Richard Onyonka. Onyonka e barua mane oro ne ute fwambo wacho ni jotijego 740 oroch ratichgi mag tich kendo kaka jotelo ma Kisii gibiro timo kar maginyalo mar neno ni jogo ma omi barua machungo chudo margi oyudo ratichgi. Magi timore e kinde matend Arati oramo ni obiro kedo kod mibadhi kod jotije nyawawa e kaunti no mondo jopiny oyangi kaka pesa gi tiyo e yore mag dongruok. Arati ochano bago twak mar kaunti ma Kisii tarik 3 dwe mabiro, kama obiro keto ayanga moko kuom gik ma osetimo kendo mago mochano timo ne jopiny. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Erokamano nyako Ramogi, wakao yo marwa mokwongo e weche manyien mag ichwelo odhiambo ma kawuono. To kapok atimo mano wasome milombe moko kata ote moko ma in bende iorona ka nyisa ni in koda e weche manyien mag ichwelo. Kaendi aneno Kadan Guti wacho ni puothgi pak kendo mor kod wach mar AFCON mabiro Kenya. Kendo kaber to tim mar Harambee Stars ma Kenya ka bende ne otiyo matek kendo gikawo kombe. To kopo ni nyalo tamogi to gi wacha chon mondo giwene gore mung'e kawo kombe, mondo goro bi otug tugono mondo kawo kombe no. Okay, mano pach Dan Guti. Mibadhi to tek mondo orum e Kenya wakan gima ochako gi jotelo, en gima ochako gi jotelo mamalo e sirikal. Fred Osuru intiere Dandora Phase 2 wacho kamano. Erokamano Fred. Ma Kaluga japeng achiel ma Abom Center wacho ni nene yo makare kata kamano in koda nyaka giko. Erokamano Mark. Kadi bende jok mamedo ndiko na Pastor Mundi Otiche marge monyinyore. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV weche manyien odhiambo ma kawuono ni kendo mora ahinya. Jonon buge mag omenda go oyieno ne nyaka ma Kisumu County mondo ofwenynwa kuonde ma weche moko oponde. Momiyo daraja matudo Obumba kod ya ok nyal losi. Bernard Ageso wacho kamano. Paro ni lipode go wan go biro ng'iyo mag counties duto, nyowan Siaya kawuono wan Homa Bay, wabiro ridore Migori, Kisumu kamano nyaka wang'e kata wayang ni to lipodno nyisa ang'o hie. Morris Juma Ogada ja Nyahera erokamano wacho ni mora ahinya kodwa kendo weche manyien donjo ni yo makaro. Odhiambo janamba Kopiyo jaseme wa mora ahinya kodu kaka uchwalonwa weche matucho e gwenge mopogore opogore. Bati Ramogi mora aworo jok ma seo od okay wacho ni aworo jok ma seo ODM mano dhi UDA kano riembgi e ODM ang'o miyo gidhi e doho. Mano bende penjo ma ng'ato penjo ka iluonge ni Omondi Jakindube. Okay, yiena mondo akaw yogi kanya kwa Ramogi ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien e ichwelo, omiyo med mana kete e Ramogi TV kech ma e odwa. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Opachako dhao kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Korka pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Nyaka ing'e duration ma nyanya kawo kichako donjo e pith mar nyanya. Kaka loso lowo, kaka kada pidho nyanya, to abro go buche taketo manyiwa. Koro abro miye time mondo manyiwa cha omelt, nikech ka pidhe direct to seche ma root ne donjo piny madachako wuok, to manyiwa cha koyudo ka nigi acid mang'eny to bro wang'e. Koro ibro yudo ka kar mondo ukwany piyo piyo to bro dok piny. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jakora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Jatend migepe Musalia Mudavadi olero ni en kinde makoro timo lokruok e duol ma ochung' ne weche mag yiero pacho ka nyaka tim motelo ne yiero maduong' mag 2027. Mudavadi kachiwo twak e gwenge ma Nakuru e kinde romo mar timo twak e wi dwaro mar keto lokruoge ne weche yiero, okwayo migepe mowinjore mondo mi obag twak e wi chike matayo yiero kendo gine ni oketgi e tim motelo ne 2027. Jadito e riwruog Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka osiro parono kolero ni dwaro mar timo twak owinjore okete tim mapiyo kaka nyalore. Kalonzo yango ni owinjore tim twak e yango weche omenda ma itiyo godo e kinde mag sero ombulu mar kelo oganda jo Kenya kanyakla. Reforms should begin immediately and that enactment of necessary Nakoro Ramogi wamedo sudo kendo wang'iyo weche mana motendore kod mago mag yiero ma bende nitiere report ma ogol koda achiel kuom jogo magin joneno e kinde mag yiero mokalo iluongo ni ILOG. Riwruok mar ILOG ma ochung' ne timo nonro mag weche mag yiero ochiwo report malero ni 70% mag jo Kenya yango ni yiero mokalo ne opong' koda ng'ikruok bura ka kaunti ma Nairobi mano chiwo 10% maduong' mag jogo ma ogolo pachgi. Jatend tudruok mar ILOG pachoka Mule Musau ka ochiwo twak e kinde mar puodho chiwo report kotende kod duoko mar ombulu mag 2022. Olero ni thoth oganda ne onge kod ng'eyo wi weche mag yiero kata obedo ni sirikal ne otimo tiegruok ne oganda. Musau bende dwaro ni IEBC mondo mi otim tiegruok mong'ith ne oganda jo Kenya ka bende oseo ute mag fwambo kuom ne keto oganda e lwasi mar luoro e kinde mar chiwo duoko. Wira ni ute fwambo ne chiwo kwan mopogore. Jatend yiero e rang'iny mag kaunti Ruth Kilundu osingo ne duoko mag yiero mabiro ibiro kwong ichwalo ne riwruoge mag ute fwambo pacho ka MCK mabiro chwalo duoko ne ute fwambo. With the election management body, they say that the election management body needed to do a number of things to be able to instill confidence in the process. So we were hoping that by now would have gotten the commissioners, because it is the commissioners who are supposed to give us the policy on the delimitation of boundaries. The chairperson of the commission is the one who is supposed to gazette the timelines, when what is supposed to be done, which commissioners are going to go to which part of the country and on the date.
Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otendre kod riwruok mar Lwala Community Alliance dhi nyime kod jiwo oganda mondo okom nyuol mondo gibed kod kwan familia ma ginyalo rito makare. Yangore ni kwan chuo ma osewuok oko mar tiyo kod yor komo nyuol ma otis ni vasectomy bende pod ni piny. Juma ni oler. Kata bed ni kwan joma chuo makomo nyuol katiyo kod yono mar vasectomy ma en mano ma odundu mar nyodo mar ng'ama dichuo ing'ado oko ni piny e atamalo 0.01. Kwan joma chuo bende koro tiyo kod yoni mar komo nyuol koro chako dhi malo kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Chenro mar vasectomy ma ipenja ni ayudo ka sani koro chuo oyie kode nikech ei kaunti wa kaendi sani koro wan gi chuo ariyo. Timo vasectomy itimo nono. E kinde limbe mar osiptalno mar Dede e sub-county ma Wendo ne wayudo achiel kuom joma chuo mane okawo chenro ni mar komo nyuol. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod joma chuo ma osekawo chenro ni mar komo nyuol mar vasectomy osewuok oko mar medo lando injili mar komo nyuol. Nikech en ngima masani kendo yot kendo na yudo ka en gima onge rem moro amora bang' ndalo adek in sawa kendo inyalo bedo ka ngima move out sawa. Kech kasa ma pok otimo vasectomy to wakone niya ma en yor pango nyuol ma kisetimo ok ichak iduogi inyal nyuol kendo. Koro ng'ama oseikore ni an ok adwa nyathi moro amora maseyudo gi oroma namba ni oroma mano e dichuo ma koro nyalo biro kendo itimone vasectomy. Lwala Alliance gin kaka partners wa gin gimiyowa support. Nitie support mang'eny ma bende gitimonwa. Samoro gikelonwa daktache kaka sani gin ema koro gi support nwa kata mana daktache mobiro yeng'o kaendi. Daniel Otieno Guda, menja dagwego mag Raywer e sub-county no ma Wendo en achiel kuom joma chuo ma osekawo chenro mar komo nyuol mar vasectomy. Otieno masani nitiere kod nyithindo 6 wach ne okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol mar vasectomy mondo kores min ode ma owacho ni ando osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ka otiyo kod chenro mamoko mag komo nyuol. Wacho ni nikech yot mar ariyo na aneno ka minot ne kane ukon ni gi del ma en go ne oko onengo kale e mano koro mi an kaka ng'ama dichuo na kalo ni mondo mi achiw yot mar ot ane ma mondo atim kan kana dhi e family mora mora ne chanda kabisa na an gi rem na tuo makata denda ne ok en kama ne en familia manokele no jaduongo neno kamano mano ng'ado wach ni en mamondo dhi otim gino lakini onge shida mora mora en sawa. Minode Millicent Achieng' Oguda wach ni gibede twak kod wuon pargi kane koro pok okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol. An mana kelo twagni mochako nikech kana biro e klinik na winjo ka ipuonjo ga mine to na feel ni mondo atim akwongo atime kokia to koro tuo miya ulo gima nomiyo atime. Nyaka sani atamalo 60 mag oganda e kaunti ma Migori komo nyuol ka yorno mar komo nyuol mar kede kata implant e mongando kawo mathoth. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori nyaka Ramogi, weche motenore gi yore komo nyuol wadhi nyaka e kaunti ma okiewo kod gi Homa Bay. Par migawo mochung' ne alwora e kaunti ma Homa Bay oyango ni giseketo tenge omenda kata e budget mar gi omenda maromo siling milion 8 ma ibiro tigo e jiwo pith mar yien e kinde ma koth mar El Nino biro chako chwe e gwenge ma opogore opogore pacho ka. Ma en achiel kuom okenge ma migawo no timo mar konyo e medo kwan mag bunge ma pod ni piny e kaunti no gata mala 3.8. Omenda no ibiro tigo e nyiewo yien ma ipidho e sikunde, bunge mag sirikal, puothe ji giwegi kod apise mamoko mag sirikal. Jatend migawo mochung' e weche mag alwora e kaunti no Joash Alo owacho ni gitudore koge mamoko mag piny owacho masiro wach mar rito alwora mar chwalo pith mar yien e gwenge ma Homa Bay. Motegno mondo wane ni yien opidhi e ndalo makoro wadhi chako El Nino dhi chakore koth maduong' mar El Nino. Sirikal mar county government ma Homa Bay nyocha obedo gi budget mar omenda maromo milion 8 ma milion 1 e ward ka ward idhi tigo mondo mi walos tree nursery mondo koro sub county ka sub county dhi yudo milion 1 to wadhi loso tree nursery e sub counties gi ka waseloso ma wabedo gi seedlings wabro dwa ni mondo wami jopur seedlings gi.
Ramogi wadhi nyime kod weche manyien mag ichwelo. Jatelo mochung'ne tiegruok mar joma ni kod dwaro moyiedhi Kenya Norman Kiogora onyiso pinje Afrika ma ugwe mondo mi omed omenda ne kuonde mag tiegruok mag joma ni kod dwaro moyiedhi mondo gikony jopuonjre mathoth. Kiogora okoni poni kuonde mag tiegruok ma kamago oyudo sir moromo mag omenda ibiro bedo kod gik madwarore kendo kelo yot ne jopuonjre mani kod dwaro moyiedhi miluongo ni special needs mar mondo mi gichop lek margi. Koloso kod apisa mawuok e piny Uganda ma obiro somo paro kaka Kenya tayo chenro mage mag somo. Kiogora okoni Kenya oseketo chike manyayo kendo miyo jopuonjre duto yudo somo makare kendo ma owinjo somo kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe. It's not funded. Therefore, they can also put their resources together and fund similar facilities in their country. Something that's very critical also is that the government has done a lot in terms of legislation. There's many laws that are supporting special needs in this country. They can also learn about the government desire to make education accessible to every learner. That's what you see when you visit these facilities, you will find they are expensively furnished or equipped by the government, a sign that the government is committed to making education accessible, and not just education, but quality education is accessible. And because this is a national facility, the government has been able to put up mobile assessment trucks so that we're able to come to go to all part of the country. And this is a commitment that the government is keen on making education accessible to every child in this country. Jokanyo sekta mar somo sub-county Mabondo e county ma Siaya kwayo mondo mi rid kit somo ma nyasani mar CBC e kor gwenge ma pacho ka. Jalonyo weche mag somo Thomas Andiwo Bondo wacho ni keto e tim kit somo mar CBC osebedo gi obadho kata jonyuol onge kod ng'eyo ewi kaka owinjo CBC otie thuka. Owacho ni moko kuom jopuonj bende pod onge gi ng'eyo malong'o ewi kit somo ni. Nowuoyo e kinde romo manobedo kata mane gibedo go gi jopuonj madongo mag sikunde manitiere zone ma Barkowino kama jalup jopuonj maduong' ma Bondo Township Meshak Ogenga bende owacho ni nitie dwaro mar nywando jonyuol e loso chenro mag tayo kit somo no mar CBC. Oywago nok mar masinde mag kompyuta e sikunde go kowacho ni ma osebedo ka duoko chien weche mag somo. Learning materials in terms of not textbooks, government is doing well. Is giving the school textbooks, but we have other areas of assessment that require support, like the printing machines, because most of the things require digital resources. Printing machines, laptops are needed in schools to help our learners perform well. Parental engagement, especially community involvement in CBC. Then kinde chien kaja rajo puonj no dwa chandre matin nikech the kind of training manene jopuonj was rushed. Ma CBC, which was a very good design, implementation of chandowa mokwongo jopuonj ok noik maber. Mar ariyo jonyuol pok obedo socialized mo understand gini fully. Nugo bed gi massive campaign and sensitization around CBC. Watarget jonyuol, target communities, to kata jopuonj bende wami ikruok moingo mwasemiyogi mondo mi koro gi strengthen the delivery mar service. I think is something I hope the ministry and the government officials can listen to this mondo be role mar CSOs makoro nie gwenge. Wang'iane ma dhi nyime twak mar manyo kwe kind sirikal kod Azimio kama bende kod jopiny mopogore opogore gi riwruoge golo pachgi. Duol ma ochung' ne ng'iyo kaka obila tie pacho ka IPOA koro mi obio migi oteku mar kawo ndawa tekni obila mag yudo gi ketho. IPOA bende oseyo bad migawo mar obila masani otelnegi kod Jafet Koome kuom rocho tije bang' miyo gi lipot ma obam ewi nonro magitimo. Magi noyangore kinde mane IPOA ochopo e nyim komiti mar twak masani koro winjo pacho ganda. Jafwambo mar Weche Wenga ne ochopo Bomas of Kenya kendo loso lipot machal kama. Koweyo teko mar kaone obila okang' mowinjore mar chik pono ni oyudgi kod ketho moro amora, IPOA bende dwaro mondo omedgi tich ahinya mar ng'iyo kaka bede migepe moko mag arita kwe tiyo. Jakom mar IPOA lero ni migepe mag arita kinde duto othoro tiyo tich achiel to obila ema kinde duto ema ginono kosa magitimo gino makoro nyaka loki. But even as you lament lack of prosecutorial powers, have you cared
to understand that you can institute private prosecution. For us to be very effective, it's important that IPOA be entrenched in the Constitution as a Chapter 15 Commission and its mandate spread over uniformed services in regards to civilian engagement with all uniformed services, of course, except the defense. I know Honorable Hassan has indicated that we shouldn't be given prosecutorial power. Truth be told is that the more people review the files, the more the delay and justice is actually both for the police officer and for the people. Kamati mar Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah sechego noketo IPOA e tago maliet mar chiwo ler kaka gisebedo ka gitiyo kinde mokalo. Kata kamano IPOA nowacho ni dwaro margi mar chopo ratiro ok osebedo mayot kendo gore lwanda kaluwore ni obila kinde duto mino badgi. We sometimes encounter bottlenecks because this laboratory is under the control of the DCI. The DCI, to me, and I want you legislators, is part of the NPS. He is under the command of the IG, and he cannot be independent. He denies or they alter the evidence because they have to give us the report. Kaka okang mar chopo dwaro mar ogirimiti e kind piny Kenya gi Haiti, chenro mar kowo maromo obila 1,000 sani ni okang mamalo ondamo mabende igeno ni en mar kelo kwe e pinyno. Kata kamano IPOA nolero ni onge teko mar ng'iyo kaka obila biro tiyo kata kedo gi jopiny ma Haiti. Kabende ne ginyiso luoro ewi ikruok mar obila ma ibiro tero e pinyno. We are very concerned about the welfare of our officers as they engage or live for Haiti, and most importantly, training for them to be able to carry out the duties they are required to do while there. Kinde ng'anyo mar pingo piny owacho mar Kenya Kwanza ma higani, IPOA nofulo ni kwan oganda mane owito ngimagi kinde no ne gin 57. Ka Nairobi nowito oganda maromo 20, Kisumu nolalo oganda maromo 33, kaka Kakamega to nowito oganda maromo 2. IPOA bende nowacho ni sani ginono buche maromo 237. Gino ma IPOA oseyo mokalo. Why would a professional police officer continue to inflict injury to somebody whom they have already subdued? Kweth mamoko mane ochopo e nyim kamati maduong' mar twakno gin kaka jodak ma Wajir mabende sundo kaunti margi mar Wajir South, maendeleo ya wanawake, duol mochung'ne riwo wi oganda NCIC e kind mamoko. E seche migeno ni kamati maduong' mochung'ne weche mag twak biro tieko kawo pach oganda odiechieng' makiny, odiechieng' ma kawuono paro mar bero kaachiel kod timo lokruok duol mochung'ne yiero e thuru kane okwako twak ma kawuono kaka okang' maneno ni yiero makinde mabiro ota e yo makare. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Machini wadonjo weche mag ohala. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua opoyo dongruok moseneno e pur mar majan chai ma osebedo ka omedo omenda ma Kenya yudo kowuok e uso mar mwandugo e pinje maoko. Gachagua meno romo kod weg kembe majan chai kod jopur bende koro singo ni piny owacho biro medo keto omenda e nyayo chai mondo mi jopur omed yudo omenda mag bonus ma wang' ni ochopo siling bilion 67.7. Edwin Okoth lero no mathoth. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni lokruoge ma osebed ka itimo e sekta mar majan chai osechako nyayo lemo kama nengo mar chai osemedore mana kaka yuto mar jopur mangimagi otenore majan chai. KDDA factories recorded a turnover of 95.3 billion Kenya shillings in 2023 compared to 93.02 billion last year. This is an increment of over 2.3 billion Kenya shilling. Majan chai en achiel kuom mwandu ma Kenya tero e pinje maoko kendo makelo yuto maber mar dola. Mwanduno ne omiyo Kenya siling bilion 138 higa mokalo, kama Gachagua wacho ni bang' lokruoge ma pod ibiro tim, chai nyalo medo yuto nyaka siling bilion 150 higa mabiro. Teko mar siling mar Kenya bende osebet kalwar e okang' mamalo, kendo uso mwandu kaka chai koro igeno ni nyalo rese. We cannot improve our economy when we are spending more on importation than exports. We cannot strengthen our shilling against the major global currencies when key subsectors are underperforming.
Tea is one of the crops that will assist us in increasing the foreign exchange reserves. Tea contributes about 2% to our GDP and 4% to the agricultural GDP. Gachagua wacho ni lokruok kaka ma oseneno e chiro mar majand chai kod chak bende koro nyaka nene pur mar kahawa ma osebedo kod ng'ikruok ahinya to bang' piny owacho chako timo lokruoge kaka iuso mwanduno. The fruit of embracing reforms in our tea subsector. Even in milk, we have been able to suppress the few cartels who are there, and we are making good progress. Pahali tuko na resistance kali ya cartels ni kwa kahawa. Tumesema wanatusumbua because they are so entrenched. Wamekunywa damu ya mkulima wa kahawa for 30 years. Sasa tukijaribu kuwatoa pale ni kama kupe ukijaribu kutoa kwa ng'ombe. Wanatupa mateke, wanasumbua, wana create artificial problems, lakini tuko na hawa. Ne jopur, kuo mar majan chai kaachiel kod nengo modhi nyamburko kod teko stima ma osebet kaidho, ema pod medo pek mar timo ohala. Midhiero ma piny owacho koro singo ni gibiro donjore mondo jopur oyud fuong'ruok. Jambo ambalo tunaomba utusaidie kidogo. Iyo cost of production, the biggest component is energy. Both electricity, diesel, and firewood. Biomass is very expensive for us. But ultimately, with your support, watu ya Ministry ya Energy wakitu support sisi, tutaweza kutoka pale. If we reduce the cost of production, these 40 shillings will go directly to the pocket of the farmer as a payout. Kenya en namba dek e piny mangima e uso mar majan chai e pinje maoko. Kama majan chai mawuok e Kenya itiyogo e ruwo chai mawuok e pinje mamoko mondo omed gi ndhadhu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Odiochieng' ma pinje mag Afrika dhialo weche mag limbe piny mangima mong'ere kaka United Nations World Tourism Day 2023. Kisumu County bende ne okodong' chien kama nyasi ma kamano yuore kod jambetre mar riwruok pinje mar jowagunda Henriette Shija mane odhialo kodgi odiochieng'no e alap mar Jomo Kenyatta Sports Complex. Kanoloso jambetre no yango ni kata odoko ni pinje mag Afrika temo dongore, midhiero kaka rem bedo gi thuolo mag tije kod rem bedo gi joket mwandu moromo pod thiro dongruok e pinje Afrika. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o singo mar biro neno ni oketo kenge mabiro bero weche mag limbe kaka achiel kuom yore mag loso thuolo mag tije kod ywayo joket mwandu mondo mi lokruok obedi. Nyasi ma kama bende noywayo joket mwandu manoyworo kod mwandugi mago malombo wang' mondo mi oganda ochwo e wang'gi. Green investments reminds us of the critical need to protect and preserve our natural resources while reaping the benefits of tourism. As we move forward, Kisumu County is committed to embracing this vision. We understand that responsible tourism can drive economic growth, create jobs, and enhance the quality of life for our residents. At the same time, we are keenly aware of our responsibility to safeguard our environment. Another challenge we are facing is the lack of investments to ensure sustainable, inclusive growth. So we need to attract better investment for businesses, and this can only be done by improving the general business environment. We need to mobilize financial resources to de-risk investment and to prove that investing in Kisumu, in Kenya, in Africa makes business sense. Jo sekta mar limbe koni medruok nengo mar mauta kaachiel kod mwandu mopogore opogore pacho ka koro biro chuno gi mondo gimed nengo mag limbe ne jogo mayuoro e kuonde ma opogore opogore malombo wang' e gwenge makadho wadh nam chumbi ka giloso Mombasa e nyasi mar yango odiochieng' mar limbe piny mangima gikoni en ayanga ni pek mar ngima bende okwako sekta no. To kata kamano gisebedo ka gideyo mana nyuok kendo temo lombo kwan mathoth mag welo mondo mi oyuore pacho ka. Gavana mar kaunti ma Mombasa to kwayo piny owacho mondo mi owit oko chik madwaro ni welo duto madonjo e pacho ka gi meli ochulo omwom mag visa kolero ni mano en achiel kuom obadho maduoko chien kwan welo madonjo e pacho ka. Pinje mag around mag Mombasa gi nitiere Al-Shabaab sani mano gima wang'eyo. Kaso be kaka ong'ere onge kamoro amora ma safe sana. Koro mednwa security. Wan gi gigo mang'eny
ma wan go ka mila mawa machon, wan gigo ma wanyalo tigo kaka cathedrals mondo wakel gi mondo gi rwak welo mang'eny mondo yuto mar rwako oganda mondo medre. Our ask from the national government is one, remove the issue of visa issuance for every cruise ship that is able to dock in Mombasa. I'm informed that one of the largest cruise ships is going to be in Mombasa by February of this coming year. When you have 4,000 people who have spending money and they're going to be in Mombasa over a short period of time, that is going to be a boost to the county of Mombasa and the country in general. We have contributed 10.39% to the GDP. This year, inshallah, 2023, we are looking at contributing not less than 12.5% to the GDP. Jipange na view sasa uduogi beri matut. Yurtulu mabiri jaloch maro omenda mileo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gisilinga par kende. Wan kod 100,000 mileo pile ka pile, nusu milion mileo juma ka juma kod grand draw mar milion adek. Mondo ibedi jaloch gima itimo yoto mokalo. Dista 487*3# yerka mondo kini jipange na view sasa. Bange yerka mondo kini package mondo idi points mabiro keti thulo maber mar bedi jaloch mar milion modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mna jwa tolko kalama mar nono abiro nono ochiko abiro auchiel abiro nono. Weche kod chike mantie nyaka tolu. Korka pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Nikech kapok ichako nyaka ing'e kaka igoyo nyanya be yath. Nyaka ing'e duration ma nyanya kawo kichako donjo pith mar nyanya. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Jang'wech mar ng'we kinda marauma e pacho ka Eliud Kipchoge owacho ni onge kod paro mar dhi rutaya gi sani. Kipchoge bencho noloyo simbo mare mar abich mar Berlin Marathon olero ni pod en gi chenro mar loyo simbo moko mathoth e ng'we kinda mopogore opogore. En jang'wech makende. Abich mar Berlin Marathon olero ni pod en gi chenro mar loyo simbo moko mathoth e ng'we kinda mopogore opogore.